lekeni mano bende omiyo entie kendo tiyo. To kiwacho ni entie to bendo tiyo, ang'eyo ni kinde mathoth un kaka jogo matiyo ka Social Health Authority usebedo kuporo wacha kod duol mandiko jopuonje tich TAC kachiel kod kata kod mano jatend migawo mochung' ne jotije piny owacho Felix Koskei, kendo ang'eyo ni yande ubedo kod bura mar yango ni chenro makamae otimore e yo makare. Wanyalo wacho ni lokruok makamae odhi timore e yo makare, kendo japuonj masche moko neno wasani nyalo bedo kod geno ni chenro makama timore yo makara en seamless, kose ng'ikruok moro amora bobedo ma seche moko kochakore chieng' tarik 1 to japuonj yudo pek e yudo thieth, kose usekete yo machalo nade mondo ne transition obedo seamless maonge ng'ikruok moro amora? Erokamano kuom penjo no. Ng'eni japuonj en ng'ama nenie SHA already, nenie Social Health Authority already. Koro sani gima dhi pogore ni wadhi kao medical cover ne, koro wachung'ie, matiende ni odhi yudo more than gima ne oyudo kaka SHA member. Nikech koro medo pesa to dwaro ni waume completely, wamiye cover ne end to end. Omiyo japuonjo ken ng'ama nyien ne SHA, en ng'ama was already existing. Koro gima dhi lokore en ni kaka koro wachudo ne kodhi e siptal. Siptal monyalo dhiye tithiedhe to bill marwa te. Benefits moko ma jo SHA samoro ok yude in full, untie kaka wachule to en bende ntie part ne motugo, ma koro en marwa te. Omiyo japuonj dhi biro ng'ama ok nyien ne SHA, japuonj dhi biro ne SHA moikore, wasebedo ka wan gi buchego, wasebedo ka waikore negi, to dawach ni wan ready e yo moro amora madidwarre, eneno ni japuonj obiro kendo yudo yweyo samotuo. Ni nitie ng'ama winje, kendo nitie ng'ama konye, kendo nitie ng'ama ochung' ne thieth ne en kachiel gi ode. Ato mana e kar en kachiel kod ode kacha, nikech wang'eyo ni e buo kuma mar thieth mano mar Minet, wang'eyo ni kinde makata an bende natimo nonro mara nayango ni e buo kuma mar thieth mano mar Minet japuonja ne oyiene mar mondo me komedo ji makoro nyalo bedo e buo Minet kacha kwan ne bet ni piny pogruok mane ma jopuonj bro yudo ahinya nyate buo kuma mar thieth mar SHA to penjo machielo ma bende nyalo bedo ka ringe pach japuonja. Yes, igolo e Minet, ikelo wa SHA. Nyaka watim registration manyien. Seche moko kada medo nyathina moro ma Minet no dagi to sani koro SHA oyie. Alu chenro mane mondo bede yo makare. Erokamano. Koluwore gi kaka TSC wawinjorego gi kaka TSC oyie chung'negi, ok ochuno no tim registration manyien, already exist. Gima koro do tim kaponi e registration mamare ne pokomedo nyithinde te, kata ne pokomedo jaode, mano koro ni kuome. Mare is to make sure ni members gete oketo mar family ne, household ne, mondo kochopo no dhi e siptal, to siptal nyalo kan donje system to neno gite. Ng'eni nitie samoro japuonj maybe ne nitie joma ne ok oketo te. Jite Kenya kaka idhi ng'iyo nyalo yudo ni samoro nyathini kare naparo ni nitie to onge. Koro mano ni kanyo, omiyo ken registration manyien, ena gima dwa luong ni updating members. Odhi e afya portal ne, afya yangu to update gi. Kaeto ichaki penjo kaponi nitie pogruok gi gima Minet ne umo gi kar nyithindo kar. Ok ang'eyo maler kaka ne Minet ne tiyo kod gi, but gima ng'eyo gi SHA en ni TSC omiyowa nyithindo 5 kuom japuonj ka japuonj. Koro mano cover margi no oume en jaode to gi nyithindo 5. To kaponi en gi nyithindo molo 5, oyiene kelo to nitie pesa ma koro medo ma TSC koro ng'ade, kaeto nyathini ma extra mopogore gi ming'ado dwe ka dwe cha. Kaeto koro nyathini koro waumo kaka waumo moko gi. Koro nyalo yudo thieth. Koro kwa dino ne ni gina 5 to kwadwa winjo moro kata gina par moko go ne kakitimo gina 5 ne ma TSC o negotiate ko ni pesa ma wamiyo uni ma oroma 5. Ka japuonj nigi mo to koro oyiene ni opimne gi maler ni ng'adi ma kama ka nyathi achiel ka gin nyithindo 2 ka gin nyithindo 3 nitie kaka koro